En sapar nyakorom gajuang machiegni chenro mar Kacha nyinga Lydia Hoki. Matachielo wito ngimane bang' oula mapek mokel kod koth yware kendo lal kod odhiambo manyoro e boma ma Nakuru. Tendo bila ma Nakuru, Omar Ali ma NDCC ma Nakuru yango ni jalno nyo en jadolo kendo nyo temo ng'ado oula kod apiko kanye manyo pek mar oula muome kendo yware. Omar wacho ni gi sekretarita kwe apaya ma Nakuru Eldoret kama pi jomomogo matemo gayo midhiero maket kod mano. Joneno wacho ni ji nyote moro jadolo no kata kamano pek mar oula nyo muomogi kendo nomiyo ok oyudre. Alipata ajali jana alipokuwa anatoka kazini Ngata, na tulifahamishwa kutoka WhatsApp group yenye tuliona picha ya pikipiki yenye alikuwa nayo. Nikakuja na watu wa nyumbani huko, tukampata kama ameshaaga. Mvua ilinyesha kubwa sana jana jioni na kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alibebwa na maji akiwa na pikipiki yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body. Litkod kuyo koromako familia mag jogo manyo no witongi magi masira marapaya malondiani kagikoni en wach moyo ji kod kuyo kachiel kod fuok maduong' e anyuolagi kalure kod tho mapoya mar joheragi. Gikop nyawacho mondo mi oketa okata okaw patik malosa paya marawasi nyaka Muhoroni kaluwo Kapsitet, Bangla nyaka Kisumu nikech apayano thoro bedo gi masiche mag apaya malal kod ngima oganda mathoth. Nyaweto nyara manyathi sikul manyore koni dala kalure kod weche mag fees. Nyathi manyadhi e college ma kore dwe manyodhi tieko godo manyodhi timo go penj ne dwe mar 11. Nyathina ni nyanige nyathi moro nyathina matin nyocha Nyasaye nokonye gi nyathina matin. Neno no be nyogol mana komoke agoge kama kaywaka kore en mtoko diye. An kod lit malich akwayo sirikal mokwongo kaka dwa chako nikech anana kama an dhano kama mantin manyan godo nyachoko ne manyodhi gudu skul manyodhi chulo mar penj nyo waya gi lweta nono sani koro ene mochari nikech wach ndara kaka dwa chako kata mochari bills gimoro amora madwa tudore kod wach mar iko mar nyathina ne akia to en wach malita ahinya ka wawito joma tindo nikech ajali ma pile makaeni. Akwayo mana sirikal ni mondo ne kaka inyalo los yo ma wuok nikech ber ahinya ni yo agi Nairobi kabiro geche ng'eny loche ng'eny maluwo ka to wakwaya ni mondo lose kata yo madhi gi Chemelcha mondo at least moko nyalo luwo kocha moko luwo koni. Migao mathiedho singo tiyo machiegni kod riwruog governors mar gayo ng'anyo mar lakteche e sama moko kuomgi counties buogo dhi ndara. Jatend migao mathieth Deborah Baraza manoromo kod jakom committee mathieth riwruog governors Mudhomi Njuki wacho ni gidhi kete tim winjruok mano bedo kod lakteche mondo mi kika chenro mag thieth rochre. Mudhomi kamano bende okwayo migao no oti kodgi machiegni ka giwacho ni ok nywak pachgi e chenro mag thieth ka migao no osingo keto kare chenro mar chulo nyamrerwa mosebedo ka kelo liet. For the strike, we are prepared by saying that we are working on it, on the CBA, and especially on the resources. Upon discussion with my peers, I believe that there's a lot that is going on, and within the given time period, July to July, I believe that we'll be able to sort out that concern. As the ministry, CS, this should be one of your biggest tasks, and the first one as a priority to address that issue. If those doctors go back on the streets, that will be eggs, rotten eggs on the face of the head of state.
Mago mag somo nyakorom Gajwang jagoro mar riwruok mar Kupet mar jopuonj mag skunde sekondar Badema Migori Samuel Rua Jasolo seo jagoro maduong' mar Kupet kuom chungo ng'anyo mar jopuonj ka gigo ma jopuonj osebedo kadwaro ka owuok kuom piny owacho to pok ochopie. Okwa Rua wacho ni okang' mano okawo koda Kiro Misori otim ka kuku mar Kupet ma ong'ere kaka National Governing Council ok ong'eyo. Omedo ni kara gin kaka jokanyo mag National Governing Council mag Kupet iseyo gi duto kod jopuonj. Ka thothgi to ok ne ong'eyo kata ni jagoro margi dhi chungo ng'anyo ma kamano. Jopuonj ma Migori are disappointed. We are going back to school, but as a disappointed lot. Ok wamor gi gima nyotimore. Nikech weche manomiyo wadhi e ndara ne nitie. To weche gi pok ong'i maber. Employer marwa ma Teacher Service Commission pok owachonwa maber gi time frames moketo maber kaka odwa sort out weche gi. Koro mano to nwadhi e ng'anyo nang'o ka ok wanya yudo kata mana time frames midhi los go gigi. One very disappointed. To kapar ka nitie chieng' moro kendo ma jopuonj biro wuok Kenya ka ma winji instruction mar Kiro Misori. They may not. As long as he continue being the Secretary General of Kupet, ji ok winjo gimowacho nikech koro disappoint wa ma betrayal of the highest order mapok notimore teaching profession. Kata ka nidwa luongo ng'anyo, kata ka nidwa kole off, doge nyaka prepare soldiers gi. Soldiers on the ground must know ni koro in the next few days, kata in the next few hours, ma gima onego bed notimore. Start backing down. To ma ok otimore. Wan wapo na social media ni pop. Oya ng'anyo luongi. Sama ni luonge to nwabedo involve waduto. Chiliel more gweng' ma Bondo dwaro mondo miyo gai mar doho Martha Koome odonjre wach bura mar lowo moro mano ochiw ng'eto mage nyadiriyo. Miyono mong'ere kaka Sabina Kiny Masogo wacho ni nochopo e doho kendo donjo ne yuore moro mane dwa mae lope kata lop jaode mosenindo kendo ng'etno osegol mondo miye lopno. Kata kamano jang'ad bura nodhi moloko ng'eto makamano. Gino mochich ni otim bang' mibadhi moro nodonjoe. En midhiero makoro kwako Chiliel Sabina Akinyi Masogo ma jahigni 50 e gweng' ma Bondo e kaunti ma Siaya bang' jang'ad bura e doho ma Bondo chiwo ng'eto ariyo mopogore e buch lowo moro mane ochwalo e doho. Nwa file case ni nitie ng'at mana mayowa property moro e town, property wa e town kanyo. Koro wan gi judgment ariyo. Judgment achiel wacho ni waloyo case, judgment ariyo mar chielo wacho ni awalo loyo case. Wakwayo ni mondo adiera mondo bede nikech ok wanyal bedo gi judgment ariyo e kes achiel. Miyono maya e gweng' ma Sako ka Kudi nochopo e doho kendo donjone jaod nyamin wuon pargi mowacho ni nomae lobno mane ondike nying jaode mane osenindo kendo jang'ad bura John Paul nong'ado bura mondo michiwne miyono lope bang' yudo ni nomae godo tok chik. Loni ne mar wuon parwa ma lope mar anyuola manopoge kama ogede no lobno ni e itao. Koro ne giwinjre gi yore ma gigero se permanent. Seche mane ore no ne nitie ne gidhi adhiya maber. To seche mane gisegedo nowacho ne ore nowacho ne ni kaka koro wagedo onge gimoro ma kata gima kata kalatas moro mwandiko ma nyalo konyowa miya title deed mondo adhi akan. Masogo ma jaoda ni nokawo title deed momiyo ore mondo kan. Ndalo mane Masogo ngima jogi ne dhi maber. To kama Masogo tho athani ng'ani koro lokre na e odni. Ka kora bigi kinda ka kora dwaro wach ni kayalo wach ni ayudo title deed noseloke nyinge. Koro kwa chope court ong'ad bura. Tarik 26 dwe mar 6 gimoro saa 3 saa 5 kama ae bura na loyo ma aka mor. Kata kamano ndalo 10 bang' ng'eto makamano jang'ad bura nogono oduogo golo ng'eto machielo manyiso ni yuoro miyono mong'ere kaka Joseph Agola Adundo e wuon lobno. Miyono lero ni yuore no nowuondo jaode mondo nomiye oboke ma lobno mondo miyo kanne kapok otho eka bang'e notwere ma oloko e nyinge. Kaling' matin tieko ndalo 10 kendo barua moro chako wuok jowadwa ni kendo kora wala moloyo. An kora kwayo mana sirikal ni to gikonya ni to koro cases makoro no wuok mana loyo tawala bendo loyo koni te enot achiel ni koro wadwa tiyo gi mane. Okwero jogo ni wachuru ne mama moro mawuotho gi nyathine no ni ok adwa nene. Kiko bi kanyo. Akiaye an mara manomiya ot. Mara nosetho nyocha pidho ora be nosetho. En ok ang'eye. Lowo nomiya kaka gift nikech na kendo nyako. Okil mar miyono Ruth Otieno
wacho ni noyudo buok bang' jang'ad burano loko ng'eto mano oseketi nyaka e mbui mar doho ka okang' mar temo loso gi jang'ad burano nogore Luanda. Kaluwore ni jotij doho no nyowacho ni oseloke kendo otere doho ma Kimilili ka bende ne gidagi chiwo namba mare mar simu. Mieno oseo mibadhi ma okwako doho ma pachoka ka koro kwa ogai mar doho Martha Koome mondo mi odonjre wachni mondo mi neni oyudo ratiro mare. Koro an akwayo mana sirikal ni mondo giyie gikonya giduogna lowo mar jaoda. Mano kende lowo manoweyago, onge gimoro amora manoweyago. Odno kende to gidala kama dake makata kama nyalo puro onge. Ringre dichuo ma jahigni 29 mano gole Aora Mayala gikone okaw kod wedene. Ringre Nicholas Kipkorir tich ma japuonje Malindi Girls High mayudre Kakamega nokaw kod wedene tok yango ringre mare. Ringre no noyud Ndanu Falls e Aora Yala juma mokalo tok lal kod joma okong'e. Kaluwore kod jal mane gitiyogo Cornelius Chumba ne gineno ringre tok kanda kata tipo molore mbui. Apisas mag riwruok mar Haki Kwetu Joshua Otieno oduoro kwa piny owacho los chenro mar tieko wach wito ringre e Aora Mayala. We've come to pick the remains of our friend and our colleague, a staff mate, and we are laying him to rest tomorrow. As far as the outcome of the postmortem, which has just been conducted, the preliminary thing is that this guy did not drown. This is not a voluntary caused death. This is somebody who was killed elsewhere and dumped at the River Yala, probably after the body is already decomposed or something like that. That is why it was picked as in bad shape. And we are appealing to the authorities, especially the security, to beef up, especially around the school and also around River Yala. So I have nothing much to say because we are saddened and heavy in our hearts. It's only that we are happy again about the human rights that are following the case together with the CID and the Kenya police. So we are just appealing for the justice. My message to the government, more so to the county, the security agencies in Sia County, we are saying that a time has come that they should come out and make sure that the security of the people around Riala, and more so to come out very clearly to tell us what is happening here and there again, because we are seeing many of the bodies which are being found in River Yala. They are coming from outside Sia County. Tuke manyotiko AFCON 2025 chakore kawuono kama ochan tuke 4 saa 10 odhiambo. Sudan rwako Niger seche 2 bang'e tim Comoros biro tugo kod Gambia. Saa 1 otieno Libya biro rakore kod Rwanda ka piny Libya ma Tanzania biro rwako Ethiopia. Harambee Stars ma Kenya tugo tich abich jumani gi tim mar Zimbabwe. Tugo ni ibiro bag e piny mar Uganda. Jatugo Hima Navarro ne ong'ado tiko madonje final mag tuke abasidi mag US Open bang' yudo loch mar sets 2-0 korakore kod Paul Badosa e tugo mar kidieny nus finals. E set mokwongo Navarro noyudo loch mar points 6-2 kaeto bang'e oyudo loch mar points 7